Philip, kuku kama mila uwe kuku. Okangini ingi nare nikecha nitiere chama kaso nitiere demokrasia. Okmane ODM kende. Chama mar piny Kenya no wachiwo ODM kaka ranyisi nikech gine maweche gido bedo giliet sani mar manyo kombe kaluwore kod gwelo mag moko kuom jotendgi lemo mag sirikal. Adokero kamano bati gimwa wacho sani party mar ODM mana kaka jadong Mila osewacho ni nitiere jo party motelo ne party ka jatelo wuok e point 1 odhi e point B itimo replacement mane gima paro ni timore sani to gima timore sani especially ka chiwo example kaka Gioma Bei marwa the party chair within the country notere e angoa a national bedo jatelo a national level koro ntere vacancy koro vacancy ni kawe democracy ok nyal bedo ni ochuno ni nyako bed ja siasa to ntere members mag party ma be nitiere aside gima duong' kani ok ochuno ni nyako bed mana ja siasa ok ochuno ni nyako bed ja siasa inyalo miye ja siasa so long as ni delegate mar party at that particular level like koro gima timore sani ng'amo mi komar chair e Homa Bay County ok en angoa ok en ja siasa en jatelo mano osebedo e county level mose tiyo mong'eyo every corner of angoa of the county ok en ja siasa so kanyo wa congratulate the party mar timo gima nyalo gero party ei party ka mana kaka Mila wacho inyalo bedo ni onge gi kinda to ng'ato be onge kod gi wach party onge kod gi wach jomoko nyalo bedo kod gi wach to kinda ni ne manyalo timo angoa emanyalo tingi malo again ka wane ei party wane manya kwa lost that democracy ei party ni ka Mila otimo gimoro mok sawa ta yuaye gi jaduong' to bedo piny to acha ni kae to nego adhi direction makama ma nego adhi kama to agero party because party ni osekonyo jowa kendo osekonyo ji yore mang'eny gimomiyo na penjo jaduong' Muga